mana kai Ramogi TV wadhi mbele gimi weche manyen. Wadhi mano mar masira kama jia uchielo owito ngimagi masira mar apaya mano otimore Sachangwan molo tieno mane piny orugo kawuono. Ji ariyo no mano oyudo hinyruok dhi nyime gi yudo thieth kar thieth mamolo kaluwore kod jowuoth. Jariembo mar nyamburko no ne obayo kendo bang break bedo kod ng'ikruok. Jatend od thieth mamolo Susan Wanjiku oyango ni joma no tero osiptal no ne nitiere kod hinyruok mopogore opogore kendo koro gimedo yudo thieth nyaka sechegi. Nyamburko no ne owuok Malaba kadhi Nairobi. Komachielo bende ji ariyo owito ngimagi ka ji adek mamoko yudo hinyruok kaluwore gi masira mar apaya mano otimore apaya maduong' ma Eldoret mano ojuko trailer kod apike chenro kare chiro mar Kipkaren kind kaunti ma Kakamega kod mano ma Uasin Gishu. Nilikuwa nakaa nyuma yake, kaniambia ni breki. Kamwambia aita irudishe hapa kwa wall, ikuaruze tu hiyo speed inaenda, tukiruka mapambo ita nini. Wakati niliangalia mbele nikaona hakuna gari, kamwambia irudishe katikati usikoe hii hapo sasa hapo kando ya pavement kwenda nje. Hapa shida ni hii kifua. Kizile inaonyesha mbavu imevunjika, siwezi amuka. Na penye ninajisikia vibaya sana ni hapa kwa pelvis, ni kama hii side ya left, sijui ni kama ni kuachana imeachana. We received 13 casualties. Unfortunately, one died while receiving treatment at the outpatient department. We have currently 12 admitted in the ward, 8 men, 2 women and 2 children. They are stable, but we are going to refer to the child. He's still unknown. We are still trying to track his